intiere kod chenro mopogore opogore manego bed bedo kitimo. Weche motenore kod diplomacy hang'ene gin weche mochiegni gi dho chuny ahinya. To weche manyoro king'iyo kata mana gazeti mar Daily Nation wach mabe no mipeke ite mar 10 nyaka Gajwang'. Iwacho ni how DRC crisis would hurt Raila's bid for AUC top job. Wang'e ni ombuli bro bede kigo chin tarik 15 mano mar dwe mar 2 mano mar higani laro lemo mano mar AUC. To lwenyo osebedo kadhi nyime e piny mar Kongo. Waneno chieng' tich adek mano mar jumane jatend piny noluongo romo. To romo kano luongo jatend piny mar DRC Kongo Felix Tshisekedi nokochopo e romo makamano. Keto piny Kenya e okang' machal nada ahinya kom mabende koro wadwarone. Weche mag diplomasia dwaro muolo makende kendo ok dwar chwanyruok e kind piny kata jotend piny kata jombetre matayo weche mag piny. Tadiera makende en ni sani iyudo ni koro wuodwa makoro chung' makoro Kenya othulo malo mondo dhi okaw e kom mar AUC Afrika mangima. Koro tudruok gongruok koro nitie, iyudo ni Kenya nika, Kongo nika, to Rwanda nika. To iyudo ni Kongo sana president ma Kongo no be en wuon en osiep Raila Amolo Odinga. Osiep makende mangita gi del. To gima koro kelo chandruok makero tudruok kata gajruok en ni jatelo ma Kenya bende emasani otelo ne en chairman East Africa Community. Maembe nyaka ene ma nyaka hotel kendo ta weche mar ode mag nyithinde mag pinje mopogore opogore. Tiyudo ni nyithinde gi makoro gore kata ka in e jatelo wuon kata ka idala ni ne wuon nyithinde ang' ni tim nang'o dong nyaka kwer nyathi moro kata iluong bura. To iyudo ni ker William Ruto nyoluongo bura. To nyathine ma ajendeke makoro kelo tulo e ot machielo otamore biro. Nyathine matulo timore e ode otamore biro kokwedo bura nogono. To iyudo ni nyathine machielo ma en Paul Kagame to bende koro bawach e yo mokalo. To jogi ema be wan gi geno ni dhi gonwa kura. To jogi be iyudo ni magi nyithi jatelo be gigede mana machiegni Ruto ni ang'ane ni ka Tshisekedi ni ka to Rwanda be ni ka. Koro en wach matek matamre koda nono madwaro ni kapok yiero ochopo nyaka Raila Amolo Odinga owuon owuga kendo owuon odhi owuo gi jotelo ma Kongo to gi jotelo ma Rwanda kosingo dhoge owuon kowacho ni anto siasa moriwou tulo moriwou an kanyo aonge. Tulo moriwou bai gima ji ok ong'eyo ni tulo mane kind Rwanda kod Kongo sana e province North Kivu kanyo city mar Goma no en gi tiende matut manochakore igni 400 mokalo. Iyudo ni jotutsi ni koni to jotutsi moko bedi kocha ni Rwanda koni. Koro iwinjo ka ker mar Rwanda wacho ni wan wakonyo jowa man kocha. To sirikal ma Kongo wacho ni ok ukonyo makonyo ikelo tulo kae nikech ukawo mwanduwa. En siasa machunye tut kabisa mabende Kongo gi Rwanda no be onge iye. Joma ni e iye en waluongo ni the international business community. Nitiere ohala moro matimore kacha miloko gi remo gi ngima mar dhano. Mane tutne emomiyo adwa ni mondo Raila Amolo Odinga okaw wuoth makende odhi obed piny gi Tshisekedi obed piny gi Rwanda mong'isgi ni wan gini wan waonge. Jatelo maduong' ma Kenya nye temo mana kaka onyalo kaka dhano. Nikech kata mana jotelo go bong'eyo gima timore e piny gi kanyo. Koro mi aneno ni kochopo tila 12 kama ng'idhi gone Raila Amolo Odinga kura to kura manye Tshisekedi usipne dhi gone cha pod obiro mana miya. Kura manye Kagame nyose singo ne dhoge cha pod obiro miya nikech kata gin giwegi ging'eyo ni gini tut moingo gi gin giwuon.